Pautu Kenya koramgajwanga tim mar opich okapu mar Ladybugs tim mar jomamine mosetiyo maber kendo chope lai manyime kinde mokalo ka bende ene tim kende mar jomamine mawuok e gwenge manyanza manie lig matuke mag opich okapu e pachoka. James Okoth notwak kodgi midhiero masiko luorogi makidek simo sulwe margi. E boma ma Kisumu, dhano dhi mbele gi tijegi. Kata kamano, ne tim mar jotug opich okapu ma en odiechieng' mar orako. Jotugo rado kendo pimo tekregi kod lony margi e tugo. Kabende, mae e yo makende mar gero mich kod lony mar opich okapu e kaunti ma Kisumu. Kisumu sani koro tim mar chuo nitiere Premier League. We are in the top league. Tim mar nyiri nitiere Premier League in the top league. To ginene ka season chako waseiko kendo tim moro achiel mar chuo madonje Division 1. Tim mar Ladybugs en achiel kuom timbe mag opich okapu kendo en mar jomamine modak kendo tiyo tije mopogore. Lisa Odhiambo en achiel kuom jotugo kendo olero ting' mar bedo achiel kuom jotugo ei timno ka bende ogoyonwa mbaka kokalo kuom midhiero ma timno ka achiel gi jotugo kaloe. Koro pesa matin ma wan godo no emiyudo ka wakao kendo sama wan gi game to nitie kaka wagole ufukwa to wadhi tugo godo to king'iyo maber aparo ni koro wan mana next to KPA. That is the threat team ma nyalo bedo ni miyo washid. To nikech koro pod wan jok ma self sponsor themselves obedo matek nikech samoro pesa miyudo ok nyal romi balance. Jotugo gin kewegi wawinjre ni koro ng'ato dwar kata mana transport one way anabiro chulo another way. Koro wasebedo ka wadhach kamano. Nitie osiepe makonyowa ka gi kacha ka gin go. To chutho to ane masebedo kating'o mzigo ni kenda. Tim mar Ladybugs en achiel kuom timbe ma osebedo ka kwayo kony kowuok kuom kaunti ma Kisumu. Yuoro tuke mayudore e bombe maoko kaachiel gi bago tuke mag okapu dwaro omenda ka kwayo koro gichwalo ne tend migawo mochung' ne weche tuke e kaunti ma Kisumu. Akwayo kendo ang'e ni biro timore. Ka tende kaunti nyalo bedo gi chenro mar konyo timbe kaka Kisumu Ladybugs. Kech mae tim kende mar nyiri mago mpira mar basketball e Kisumu County ka. Tim mar Ladybugs en mana achiel kuom timbe matimo maber e pachoka ka koro geno nitie ne gibiro yudo duoko mar siro sulwe margi. James Okoth, Ramogi TV.